Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano monya, mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak akele wach Nyasaye to mana wach mangima. Omiyo janeno kamoro amora ma intie, Adwa narwaki mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele, nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony but Okondo Gonda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Agone Nyasaye erokamano janeno ma kawuono, omiyo adwa ni ikawe thuoloni dakika moko 30 mondo awachie kodi wach Nyasaye to bang'e abiro mondo alam kodi. Omiyo kapok adhi mbele, thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni ng'at ma ape rach kendo ji mang'eny apgi osebedo marach. To kawuono akelo jal manyalo golo hawi marach, iluonge ni Yesu Kristo. En ema akele e studio ka. Omiyo kapok adhi mbele, abiro kwayi ni kamoro amora ma intie ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni aketo e lweti. Imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni ng'at ma ape rach. Ing'e ni ji mang'eny osebedo gi aye marach. Kata giwuotho to gin awi marach. Kamoro amora ma gidhiye, hapgi rach. Omiyo mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye ni ng'at ma hape rach. Tamor gi muma madwa somo, Johana 5, wabiro chako kar 1 nyaka 9. Muma madwa somo, jal moro ne nitiere ma ape nobedo marach. Andiko wacho ni ng'atni nikete e yawo moro. Nosetuo kuom higni 38. Koro nikete e yawo moro miluongo ni Bethsaida. To yawo ni andiko wacho niya, malaike moko ne lorga to tugo pi. To kane gisetugo pi kamano, to ng'at ma nokwongo donjo e pigni ne chango kuom tuo moro amora ma en go. Haijalishi ni en tuo mane moro amora mane en go. To ka malaika otugo pi, to ng'at mokwongo donjo e pigno ne chango kuom tuo moro amora ma en go. Tiende ni ng'at mokwongo donjo, jok moko donjo, jok mobiro achien to ok ne changi. To andiko wacho ni jalni nosetuo kuom higni 38. Koro malaike kane tugo pi to ji kwongo ne. Koro Yesu ma jabiro ga chien, ka nochopo to chopo gi tekone maduong'. Kendo nong'e ni jalni osetieko higni mathoth e dho yawo ka. Koro koneno Yesu to chako wacho wach moro ni jaduong', an malaike tugo ga pi to ji osiko ka kwongo na akwonga. Omiyo an asebedo ka kuom higni 38. Tamor gi Yesu ma jabiro ga chien. En ok ong'i ni isetieko higni adi. Sama nowacho ne jalcha ni chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi, e kaka jalcha nochango. Kata kawuono ka Yesu oromo kode to chako wacho weche moko. Tamor gi Yesu. En owacho wacha niya ni owacho wach kende to timore. Omiyo kawuono adwa nasom kodi Mariko 5. Wabiro chako kare 1 nyaka 9 mondo iwinj wach Nyasaye. Andiko mar Nyasaye wacho niya, bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. E Jerusalem kanyo, e bath dhorangach malong'o miluongo ni Ranga Rombe, ne nitiere yawo moro miluongo gi dho Yahudi ni Bethsaida. Yawono ne nigi agulni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne nindo e agulnigo. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lorga e yawono kendo tugo pi. To bang' tugruok pi kamano, ng'at mokwongo donjo e pigno Ne chango kuom tuo moro amora mane en go. Mana kaka awacho chien kacha. Ng'at mokwongo donjo ne chango kuom tuo moro amora mane en go. To ng'at moro ne ni kanyo, jal ma perach ma wacho ni ka sani ni. To jal moro ne ni kanyo mane osebedo matuo kuom higni 38, 38 good years. Yesu nonene konindo kanyo mi ong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo mi achangi koso? To ng'atno to ng'at matuono nodwoke niya, jaduong', aonge gi ng'at ma dikete e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi to ng'at machielo kwongona akwonga. Yesu nowachone niya, chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi. Gikanyono ng'atno nokawo piende, nochung' mokawo piende mowuotho modhi. Ada wuoyo hawi marach. Ma wacho ni jalni ne hape rach. En ji ne chango to dong' adong'a hape rach. Higni 38 ok en higni matin. Kata kinyi ma kawuono ni, ang'e ni mama moro nitie ka obedo ng'iya. Kata jaduong' moro obedo ka, kata nyako moro, kata kijana moro, kata chi liel moro, kata nyathi skul moro mobedo mos winja. Mabiro wacho adier ni bishop, an ema apa osebedo marach. Adier kiwacho ai marach to an. Mana kaka jalche muma, hape nobedo marach. Tamor gi Yesu makelo ka. Jal ma jabiro ga chien ka geno oserumo. Mana kaka nobiro ne jalcha ma owachone ni winjo, chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Ne gikanyono ng'atno nochung' mokawo piende modhi mochango. Hawi marach mako ng'ato ang'ata. Ing'e ni hawi marach kia ng'ato. Kata ibed gi pesa, kata in jatelo, kata in daktari, kata in lawyer, kata in bishop, kata in pastor, kata in gi mwandu. Hawi marach mako ng'ato ang'ata. Tamor gi Nyasaye makelo e studio ka. Jal mabiro ga chien kendo timo maber. Mana kaka notimo ne jalcha. Jalcha nosebedo matuo kuom higni 38. Malaike tugo pi, ji kwongo ne to en odong' adong'a. Akia ni in mama ibedo mos iwinja sani. Kata jaduong' kama ibedie ni iwinja sani. Kata chi liel moro, kata nyathi skul moro, kata kijana moro, kata nyako moro, ibedo mos iwinja sani. Akia ni tuo mosetweyi ni osetieko higni adi? Kata tich misemanyo ni, akia ni isemanyo higni adi? Kata nyathi ma onge ni, akia ni osebedo ma onge higni adi? Kata dichuo mine ni manyo to ok iyude ni, akia ni osetieko higni adi? Kata dhako mine ni manyo to ok bedi ni, akia ni isetieko higni adi? Kata kwe mar ot mineno ka onge ni, akia ni osetieko higni adi? Kata ich machwer mimako to chwer ni, akia ni osedhi kodi kama higni adi? Kata ohala mipango to ok timre ni, akia ni osedhi kodi higni adi? Kata dala midwaro mondo igolni, mondo igedni to tamore ni, akia ni gino osedhi kodi higni adi? Kata nyombo midwaro mondo inyuom chiegini, mondo jaodi onyuomini, akia ni osetieko higni adi? Tamor gi Nyasaye makelo e studio ka. Jal mok ng'i chandruogi ni osetieko higni adi? En Nyasaye ma jabiro ga chien. Mana kaka nobiro ne jalcha. Nikech amor en e studio ka. Jal mabiro wachone ni bishop, an ema mara ni aparo osebedo marach. Kendo kata kiwacho marach to an kata sani abedo awinjo kiyalo kendo gik miyalo dhi gi dho chunya ma sama iyalo to aparo ni an ema iyalona. Amor gi Nyasaye ma jabiro achien ka geno oserumo. Jal mok ng'i chandruogi ni osetieko higni adi. Wawuoye gi joma gi rach. Ng'at ma api osebedo marach mabiro wacho adier ni bishop higa koro lokore to an aparach asemanyo gimoro to ok ayudi tamor gi Nyasaye makelo ka mabiro timoni maber kata obed ni en tich adier mipango to ok iyude ni miwacho ni apo osebedo marach in ing'isi mana ni kuja kesho samoro ing'isi mara mara midhi ing'isi na kuna kazi samoro isetimo application mang'eny dwok iwinjo ka pod onge iwinjo aboro matindo wacho niya Yesu nowacho ne jalcha niya chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Kata kawuono awinjo ka ng'ato kawo tich mane oselal e lwete ni. Samoro noriembi kama itiye bila sababu. To kawuono amor gi dwoko mar Nyasaye. Kendo ka higa pok oloko, Nyasaye dhi kelo tich e lweti e yor hono. Wawuoye gi joma genogi oserumo. Mawacho adier ni Bishop, an ema apa osebedo marach. Tamor gi wach Nyasaye mawinjo e chudo ka. Samoro ng'ato nena ka dier osetuo higni mathoth mana kaka jal cha Muma nosebedo matuo kuom higni 38. Adier ng'ato nena ka sani adier osebedo matuo, happy osebedo marach, en ji chango to en odong' adong'a. Samoro en osiptal kanyo, ji chango to en odong' adong'a. Samoro osemadho yath, lokruok onge, happy osebedo marach, ji chango to en odong' adong'a. Samoro tuoni ni osedhi mathoth, migeno noserumo, mineno koteri e piny joma otho. Tamor gi Nyasaye makelo ka, chal ma ok riambi ma ok lokre, obiro timoni kawuono. Jal moro chieng' moro ira, biro ira, mama moro biro ira, ung'isa ni bishop, kiyalo ai marach, an mane ai marach omaka. Nasebedo matuo kuom higni 20, wich bar mosiko, asemuonyo yath lokruok onge. Sama nogona simo kowinja ka yalo e lolwe kaka yalo ni, to nang'ise ni manya. Sama nomanya, tasomo ne muma mar Jo-Hibrania 4 kare 12 mawacho niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo, obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo, odonjo nyaka e ondhudho kama opogo chuny gi paro. Sama nalamo ne Nyasaye, mama ni nochango instant miracle. Akia ni mani ni osetieko higni adi. Wawuoye gi ng'at moro mobedo mos mabiro wacho adier ni bishop, an ema apa osebedo marach, tamor gi dwoko mar Nyasaye. Jal mok riambi mok lokre. Samoro adieri nena ka isemanyo nyathi higni mathoth to ok iyudi. Happy osebedo marach. Adier dala mane itede in ema pok iyudo. Happy osebedo marach e dalano. Adier gini isemanyo ndalo mathoth to ok iyudi. Adier imako to guogi dweche 3. Happy osebedo marach. Samoro inyuolo tiwilo gi lowo. Happy osebedo marach. Wawuoye gi mama moro ma happy osebedo marach. Mawacho ni Bishop an ma happy osebedo marach nikech asemanyo nyathi to ok ayudi. Tamor gi kawuono Nyasaye ma jabiro achien. Mana kaka nobiro ne jaduong' cha, jal mane osebedo matuo cha higni 38. Nyasaye ok ng'i chandruogini ni osetieko higni adi. Iwinjo, chung' mondo ikaw nyathi higani e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mabiro wacho adier ni Bishop, awinjo wach Nyasaye. Kendo ibedo mos samoro pi wang'i go kala kala. Nikech iwacho adier ni Bishop, an ema aparach. Awuotho to aparach. Kata chiemo to aparach. Kata nindo to aparach. Samoro inena ka adier, api osebedo marach. Adier joweteni, nyiri weteni tedo, to in idong' adong'a ka api rach. Nyiri weteni dhi ka chuo, kendo giyudo chuo. To api obedo marach, ok iyudi. Samoro osiepeni gi mbeseni, gin e utegi. Happy osebedo marach. Samoro in gi nyithindo 3, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi, to ni dichuo midak go tamore. Happy osebedo marach. Wawuoye yaye marach yaye. Samoro adier isetieko higni mathoth, samoro isenyono higni 40, to kata ng'at maluongi ni, kata ng'at mapenji nyingi onge. Tamor gi dwoko mar Nyasaye. Nyasaye mabiro timo maber. Mama moro chieng' moro biro ira, ong'isa ni Bishop, nawinjo kiyalo to an ema apa nosebedo marach. Nawinjo kiyalo ai marach to an ema nomaka nikech an natedo to sani higni 10 aonge dichuo. Asedak adaka kenda an gi nyithindo 3. Genona norumo, pastor, genona noserumo. To sama nomanya tang'ise nondikie Muma Isaya 46 kar 4 nondikie Muma niya, kata ka usedoko moti to pod an en. Adier kata ka wiu osete lwar to pod nating'u malo. Mama ni genone noserumo kendo nonyono higni 40. Oneno ka ok onyal dak gi dichuo kendo. Sama nalamo ne Nyasaye, Dwoko noyudore kendo en e ode nyaka sani. Iwinjo, chung' mondo ikaw pieni, chung' mondo ikaw ng'etni, chung' mondo ikaw chuori higani e nying Yesu kapok oloko. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Amor gi dwoko mar Nyasaye. Jal ma jabiro ga chien ka geno oserumo. Adier ng'ato nena ka jomoko nena ka sani. Uonge kwe mar ot. Adier chon nukendoru kuweroru. Kwe nodhi morumo hapi rach. Tini dong' kiwacho ni hapi rach. Adier gigi osedhi gi dhood chunyi. Samoro king'iyo jirendeni adier gin gidak gi kwe. To in kwe otamore ni ok inyal bet e odi. Adier kata sani inena ni idwa fundo. Iwacho ni oromo oromo roma. To kawuono amor gi dwoko mar Nyasaye. Wawuoye jal mawacho ni aparach. Dongo nikech sa ochiko kare auchiel. Nikech nonyuolnwa jawar. Adier ibiro nyuolonwa wuowi. Loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura ma ono. Nyasaye maratego. Wuoro ma nyaka chieng' kendo ruodh kwe. Tiende ni en ema onyalo kelo kwe maduong'. Wawuoye gi ng'at moro. Mama moro nowinja ka yalo e Lolwe TV sani. Mana kaka yalo sani endi. To nong'isa ni Bishop an mana apa nosebedo marach. Higni abich ka onge kwe. Aonge kwe dhood chunya. To sama nokawo nambana momanya, ang'ise ni ani duto nyalore ne ng'ama oyie. Onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa. Sama nalamo ne Nyasach polo, Nyasaye ma jakel kwe, noyudo kwe matuong' e ode. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mabiro wacho adier ni Bishop, an ema apa osebedo marach. To kawuono amor gi dwoko mar Nyasaye. Adier dichuo moro nena ka sani. Adier oonge dhako. Happy osebedo marach. Opango mondo omi okendi to gigi kethore aketha maruchre. Happy osebedo marach. Samoro ma opango mondo mi okendi, weche gi dhi ruchore malal. Samoro okendo to mon weye aweya. Be ok gichwanyre. Happy osebedo marach. Samoro adier opango to chunye chida chida. Happy osebedo marach. Mowacho adier ni bishop, an koro aweyo ni mon jela. Ondik kanyo ni mon jela. To kawuono abiro lamo gi ng'ato. Kijana moro chieng' moro biro ira. Onyisa ni bishop nawinjo kiyalo hawi marach e Lolwe TV sani. Kaka ne yalo, kaka iyalo sani ni. To apa nobedo marach nikech an nakendo to mon weya weya to be ok wachwanyre. To gima odhiera ni ne giweya ma giting' nyaka oda te. Bishop, naywak otieno godiochieng'. Nochuna madhi aywak nyaka e cho. Nitie ywak moro manyalo tami ywak midhi ywag e cho. Sama nalawo ka alamo kode Nyasach loch, Nyasaye ma jalok dhoch, nolokone dhoch kendo nokendo kendo an gi dhako sani e nying Yesu. Akia ni ba wuoyo gi ng'ato mawacho ni Bishop, an ema apa osebedo marach. To kawuono aikora mondo arom gi Nyasaye. Adier ng'ato nena ka ma hape osebedo marach. En ochako timo ohala to podho apodha. Hape obedo marach. Adier samoro ochako to chunye chido ga achida mowe. Hape osebedo marach. Samoro adier oketo nyaka omena, nyaka rech. Chunye chido go ohala moring mowe chuth ma weche gi ruchre malal nikech ape obedo marach. Wawe ai marach yaye. To Nyasaye ma jabiro ga chien, Nyasaye ma kele sudo ka, awinjo kodhi timo ne ng'ato. Jal moro nobiro ira, ne en fundi bao, kendo noloso gik mabeyo ndi. To nong'isa ni bishop, aloso gik moko e workshop na, kendo ka ji oneno to ji go tik, ma ji, ji wach ni yani, ni gigi chalo gik mobedo important. To gigi ne nyalo tieko kata higa achiel. e workshop ne ka ng'ato pok openjo kata beche. Ne en gi hawi marach. To sama nowinja kayalo to kawo nambana. Sama nalamo kode Nyasaye, Nyasaye ma jabiro ga chien ka geno oserumo. Nyasaye ma jabiro ga chien notimone maber kendo nyaka sani nochako yawo workshop moro kendo machacha pod nitie nyaka sani. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier ni bishop an ema apa osebedo marach. Wawuoye dala moro, awuoye gi mama moro kata jaduong' moro mabiro wacho adier ni bishop an ema hapa osebedo marach. Kong'o otamore ni ok nyal rumo e dalana. Omono nyithinda tich, omono nyithinda gedo, omono nyithinda nyombo. Kiwuoyo ae marach to an bishop. Hapa osebedo marach e dalana ka. Samoro hapa osebedo marach e oda ka. Nyithinda nosomo to onge mayudo tich kata achiel. Tinde moko chak ni Mr. DDO, Daily Drinking Officer. Weche gi dhi gi chunya pasta. Kiwacho ai marach an ema omako dalana. Tamor gi Nyasaye mikele sudo ka. Mana awinjo ka jalcha, Yesu mane otimo ne jalcha, mane ochung' mokawo piende modhi. Kijana moro chieng' moro biro ira. Ok obiro ira, owinja kayalo e lolwe kaka yalo ni. Kendo nayalo ae marach. To nong'isa ni bishop an ema omaka. Kendo gini idha ka juok. Kapok amadho kong'o to ok awinj maber. Na nosebedo addicted. Ni gini idhe ka juok. Owacho ni odhi ogolo lok gokinyi. No ka no surrender. Ing'e ni gimoro omi ema i surrender. No surrender mowacho ni bishop oroma. Adwa ni lam koda Nyasaye. Sama nokawo nambana to gona simu. Nalamo kode Nyasaye simo kaja. Marich kong'o noweye. Kendo nyaka sani pok odonje pok odok e kong'o. Kendo ngimane Nyasaye noloko. Chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Samoro ng'ato nena ka mapango gero ot to ok otimrene. Osiepene nigi ute, mbesene nigi ute, to in api odong' karach, ionge kata simba. Samoro adier idong' ka api rach, ipango mondo mi igol dala. Gigi luokore aruchere malal chop. Happy odong' karach. Wawuoyo yaye marach yaye. Samoro ne ichako ot maber, otamore rumo. Happy odong' karach. Pesa ok bedi e lweti. Wawuoyo yaye marach yaye. Samoro adier happy rach. Nyaka jolupni nosegolo miere. In idong' ka happy rach. Iwacho ni akia gima otimore e ngimana. Bishop kiyalo e marach to an. Adier omako ngimana. Amor gi Nyasaye ma jabira chien. Mana kaka notimo ne jalcha mane osetuo kuom higni 38. To kane oromo gi Yesu, jal madwa romo gi ng'ato e studio ka, kata en ng'ato achiel kende, kata gin ji ariyo kende, Nyasaye biro timo. Jaduong' moro bende chieng' moro winja kayalo. Ong'isa ni bishop nawinjo kiyalo ai marach. To adier an ema omako ngimana. An gi higni 50 to aonge kata simba. Jachien ai marach olal koda Nairobi ka. Aonge kata simba. To yawuota dongo osekendo. Nyiga be osekendi. Bishop ne iyalo ai marach ma winjo ka an ema nomaka. Nikech aonge kata ot. Sama nolmanya e piny Nairobi ka, nalamo kode Nyasach polo, Nyasaye matimo maber, mawacho e muma niya, ni gimoro amora mane wuora manie polo ok opidho ipudho. Nopidh lang chunye ma koso gedo ka. Kendo jaduong'ni noyudo dalane e nying Yesu. Sani higni 2. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Chung' mondo ikaw odi happy marachni e nying Yesu. Wawuoye gi chi liel moro mobedo mos nena sani mowacho adier ni bishop an ema apo osebedo marach. Aonge ot dala adak e center. Anyuola nomaya mwanduna te. Weche gi ligi dho chunya pasta. Aol kendo awinjo ka weche gi ochony. Aneno ka kama biro gede onge hapa rach. Adong' adong'a chi liel ka chi liel. Nyaka lopa nomaya. Wawuoye gi chi liel machalo kamano. Iwinjo ni kia boro matindo ni chung' mondo ikaw mwanduni ma anyuola nomayini e nying Yesu, nikech onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Wawuoye gi nyathi skul moro machon ne riek to tinde dok mana chien. Happy odok marach. Adier samoro in e college kanyo, ok ine kama fi biro aye. Happy odong' karach. Adier samoro adier chon ne riek. Samoro adier nitimo maber e skul. Gik matimore e ngimani tinde kia. Happy odong' karach. Adier samoro tuo moro tami kata somo. Chon adier ne isomo maber. To samoro wich mar nogore kit ngimani. Mano otami nyaka somo. In king'iyo buk to pi wang'i chwer achwera. Happy odong' karach. To kawuono abiro lamo kodi nyathi skul. Mawacho ni michopo oroma. Wawuoyo yaye marach yaye. Manyalo mako ng'ata ng'ata. Kawuono awinjo kobiro timo. Ere ng'ama wacho ni bishop an ma apo bedo marach? Adier e muma ka. Chieng' moro aye marach ne omako Petro. Adier Petro achiel ne, ne Petro. Ne api obedo marach. Nikech chieng' moro Yesu yudo ka en e dho nam. Ne giwuotho otieno tulu. Ne ok gimako gimoro. Adier ne gitemo kendo Petro ne gi experience. Ing'e ni janam nigi experience kendo ging'e maber adier en gi lony mamalo ni taya emimako go rech gotieno kendo janam lupo gotieno to Petro gi lonyne duto te ne ok nyal konye ne pod oduogo mana nono ka api odong' marach tamor gi Nyasaye ma jabiro achien Yesu ma jabiro achien sama noyudo Petro e dho nam ka koro joluoko tonde to wacho ne Petro ni Petro iwinjo Petro bende nochako wacho wach Yesu wachone niya, iwinjo Petro, sie yie odhi e chuny nam mondo ochik tonde mondo umak rech. To Petro wacho ni Rabi, nende wawuotho otieno tulu, ne ok wamako gimoro. To ka in emiwacho, ah, osiep Lazaro, to ka in emiwacho, to wabiro chiko tonde. Yesu kowacho, mana kaka nowacho ne jalcha kane osetuo kuom higni 38 ni chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Kata Petro nowacho ni Petro sie yie odhi e chuny nam. Petro wacho ni to ka in emiwacho to wabiro timo kamano nikech awinjo ka adwa lamo gi ng'ato. Jal ma geno ne noserumo, jal ma ape nosebedo marach ni to ka Yesu osewacho iwinjo tuoni ni chango, to ka Yesu in emiwacho mama ni chango kawuono, Yesu to ka in emiwacho kijana ni yudo tich, Yesu to ka in emiwacho nyako ni yudo, mama ni yudo nyathi, Yesu ka in emiwacho jaduong' ni gedo higani, Yesu ka in emiwacho kijana ni yudo ode kawuono, Yesu ka in emiwacho chi mama jalni duogo kawuono mane odhi, Yesu ka in emiwacho duok mama ni e ode, Yesu ka in emiwacho ah timne ono ngit ngimane nikech adwa lamo gi ng'ato mabiro wacho ni bishop an ma apando obedo marach to ka Yesu osewuoyo ng'at manyalo wacho onge no onge nikech adwa lamo gi ng'ato mawacho ni bishop an ma osebedo marach hapa rach adier kendo sani aneni kabedo piny abedo e komba sani aneni an e magawa ka aneni an e mtoka ka aneni kendo awinji malong'o an e oda ka an e otanda mar midekre awinji bishop tamor ni kawuono Yesu aromogo sani adwaro alam gi ng'ato akia ni in e piny mane weyane gima itimo kinyalo mako TV timaki kinyalo gocho gi piny tigo jal moro nowinja ka yalo e piny kano kacha adier ni mama ni ne nigi chandruok kendo dichuo noriembe to adier ka nokawo yie kende nokawo yie ma Nyasaye nodwoke e ode e yor hono kendo dichuo nogochone kata kawuono kikawo yie Yesu timo weyane kinyalo mako TV timake kinyalo gocho gi piny tigo nikech yie kelo gik ma onge mabedie walamo Nyasaye erokamano Nyasach loch akawo mama ni akete lweti kawo jaduong' ni akete lweti akawo nyako ni nyathi skul ni chi liel ni kijana ni akete lweti Nyasaye mane ape obedo marach dhiye kama entie Nyasach loch nikech ang'eyo gik madongo mitimo timne miracle e ngimane alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustin Omedo. Aja Kisumo, Kisumu County. Ajal mowar kendo mopong' kod teko mar Roho Maler. Kapok aweyo nambana, kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo. Babadogo Primary kanyo ma wane gi hall maduong'. To kapok aweyo nambana ago erokamano ne jo Lolwe TV te, director mar Lolwe Sam Ochola, Nyasaye mondo ogwedhi, Nick Okelo, Nyasaye mondo umu, nyaka director mara mar kamera ma kawuono, Nyasaye mondo umu, Apostle Bishops, Pastor mwayalogo injili ka, Nyasaye mondo owiru kendo umu e bwo ng'wono. Nambana mar simo miyuda godo en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Nambana machielo mar Airtel en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Ji osekawo namba moyudo miracle. Kata in bende kaw mondo watudre e sach Nyasaye. Shalom.